Ji ma ok tin ne 50 mano kod IEBC e yiero maduong' e kaunti ma Kisii ywago rem yudo chudo maggi kowuok kuom duolno ka jogi manotiyo e kar chung' od bura ma Mugirango North onywango clerks kod jogo manochung' ne kuonde yiero mawacho ni IEBC oserem miyogi chudo ka bende koro giseyo jal mochung' ne IEBC e gwengego Wesley Ruto moserem chwalo kendo winjo ng'ur margi ne tend IEBC. Kata kamano apisa ni maduong' oyango ni chudo maggi ne obedo kod ng'ukni matin ka gibiro yudo chudo machiegni ni. Tulifanya kazi mzuri. Kwa mfano mimi kama PO tulikuwa contracted for 13 days na rate ilikuwa 2000 per day. Na tulifanya kazi tukamaliza, election ilikuwa successful. Ukijaribu kutafuta RO, ukimuulizia story ya pesa anakublock. Accountant anakuambia atalipa sijui tarehe 5 mwezi wa January, next week, next week part 1. So tunaendelea kutosiwa tu kama coin. So hatujui ni lini tutalipwa. Siku zinasonga 3 months now tangu tufanye hiyo kazi. For now tunauliza which is the right way tunafaa kufuata until tupate pesa yetu. Tangu hiyo tufanye hiyo kazi, kama RO ametublock wengi wetu, achukui simu zetu. Accountant pia anasema ngoja, sijapewa accounts zenu kutoka kwa RO. Sasa hatujui nani atatulipa. Jumla toto ukianza kwa casuals, ukuje clerks, ukuje DPOs and POs wako zaidi ya 50.